Ramadan Karim ne oganda jo Islam duto te kamora mora maguntie kendo amor ahinya. Enani koro aneno ka die koridore odong kanyo mana ka lepgi ogol ne gi nyakwa Ramogi, to koro uboneno kako timo joma chalo Walter Nyambaga gini magoyo wuoyi mong'eyo kaka diek nyalo oyo mach. Kawari gi mago en obila mago kwach kich oyango ne gitimo pedha mar ndheyo achije ma itudo kod nek mar Chuk-dak ma jahigni 70 machon negi e gwenge ma Homabay. Komanda mar obila mago kwach kich e kaunti ma Homabay Charles Koilenge wacho ni gitimo nonro ewi monj manyo tim e duka moro kendo manyo negi e Chuk-dak no manyinge Harrison Apollo Adika. The night of 29, after gaining access of the facility, they hit the watchman on the head, bleeding, and succumbed to the injuries. And they went inside. They ransacked the entire premise, stole TV sets and other valuables. We cannot account for at the moment. They targeted the safes where money are kept, TV sets, beer. Wadhi nyime nyakwa Ramogi kama